Kwa mabenya kwa mga jonga teri county ma Migori kama Jopuonj ECDE kata ECDE county ma Migori dwaro mondo piny owacho mar county ondik gi yo makare ka bende gikwa mondo omenda mabalang mag wuoth omednegi. Jafwambo marwa ma county ma Migori Juma miyowa ler mano mar ywak mar jopuonjgo. County ma Migori e kindiga ma 2016 nyaka 2022 ne ondiko jopuonjgo mag nasari maromo 678 e skunde mopogore opogore e kaunti mangima. Jopuonjgi wacho ni kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo tend gavana Chilayako osenyiso ikruok mar siro somo pod gikalo e midhiero mopogore opogore madegier mondo piny owacho mar kaunti koro tieki. Gavana marwa ma nitiere sani Dr. Chilayako wano kosetimonwa gik madongo. Gi sani waneno ka en gi paro mar gero nenwa classrooms ne nyithindo. Jopuonj ma nitiere moko mano ndiki kane pod ikgi ne nitiere 45, 46 sani koro gi approach 50. Koro jopuonjgi samoro inyisowa ni jopuonjgi ok gibi yudo kia pension nikech kaluwore kod ikgi. Koro awa meja wari en ni to yawa ka jogi no ndiki kane pod ikgi nitie ang'o mamono the county government consider gitu. Jopuonjgi ka otelnegi ko jago marwok margi Nixon Ouma wacho ni nyaka sani pok omigi barua manyiso ni koro ondikgi malong'o kod piny owacho mar kaunti ma Migori kata bed ni gisetiyo kuom kinde malo higa achiel. Slip marwa mochamo godo pesa iyudo ka pod ondike ni we are still serving under probation. Mano chando wiwa kabisa nikech wapenjo ni to en odiochieng' mane ma gini biro wuok from probation mwabed on permanent and pensionable basis. Board mandiko jotich pok no bedo constituted. Wadwani once ni board obedo constituted, wadwani jogi odhi ondigi into permanent and pensionable terms mondo gibe gikonyre, mondo gibe gikaw loan kuonde mamoko, mondo gibe gikonyre kaka jotich mamoko. Bende gintiere kod ywak e wi omenda mar wuoth ma imiyogi kod piny owacho e dwe ka dwe. Giwacho ni omenda mar wuoth ni koro tin mokalo, gino bende koro mi moko kuomgi sani koro temo kata manyo mondo kolokgi mondo gipuonj machiegni kod kuonde magidake. Majopuonja moko nitie matinya ka gi 400 shillings per day tiyudo ka gin giwegi giyudo pesa matin. Chief Officer Marino yie ni dhi miyo jopuonj transfers. Mano wagoero kamano maduong' tik jopuonj nitie mabor to kikelo gi machiegni dhi bedo negi mayot mondo gidhi kargi mar tich mapiyo. Jopuonjgi mag nasari bende dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro chorgi malo e gas mar tich. Jok ma bang' mano nosetimo kendo momedore tiyudo ka gi stagnate kanyo kendo poko ochorgi e ngas. Okang' mar manyo duoko ka okalo kuom jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Lima ne ogore Lwanda. Juma, Ramogi TV, Migori.